Matopeni e kar dak ma Kayole yo Njiru e kach ng'od bura ma Kasarani opong' kod mirima kaluwore kod kuo mag mita mag sitima gotieno mokwako gwengego kendo gidwaro mondo sirikal kaachiel kod kambi mar Kenya Power okaw ondamo mapiyo. Jodak oywak ni nyaka sani onge ondamo mosekaw kod obila kata kobedo ni gisechiwo lipode mathoth ewi kuono. Gimedo ni gidak kod luoro nimar ohelni modhuro idhi lor kendo ngimagi dhi bedo kama rach kaluwore kod medruok mar kuo mita. Gikwayo obila mondo otim apedha mar neno ni jonjorego eko ondhi kendo olu kodgi chik kaka owinjore. Yangu nilienda. Watu wanaibiwa sana huku, tokeni zimeenda mingi sana. Hii area yangu kuna mtu ameibiwa tokeni 8, mwingine 9. Sasa tunaomba tu watu wa Kenya Power waweze kuangalia hii jambo juu sioni vile mtu anaweza iba token apeleke kwa plot ingine. Lazima Kenya Power kuwa najua kila nini token namba yake ya hiyo plot. Sasa tunaomba usaidizi kwa Kenya Power. Hii kitu inaendelea kwa kazi yao, hakuna raundi venye walikuwa wanapiga round, ndio unaona wizi imekuwa mingi. So mimi nalaumu hii police station yenye iko hapa. Kama wangekuwa wanazunguka wizi ingepungua kidogo saa hii. Juu mpaka manyumba zinakatwa, makufuri zinakatwa, so hata tunafunga na unalala tu hapo. Ndio uwe security ya kazi yako. Wenye kuiba wanajua hawa watu wanalala. Wakipiga patrol hapa, hiyo watu watarudi hapa tena. Lakini sasa wanaona wanatembea usiku mzima, hakuna mtu wanapatana na serikali. Hiyo ndio kitu ambayo imewafanya wakiwa na hiyo ujasiri wa kutoa hizi vitu. Hii kitu inaonekana ni kama wanashirikiana na watu, sababu kitu hata ukiripoti huko bado inaonekana inatumika. Inafunguliwa na nani? Hata kiende kifungo huko inarudi inafunguliwa na nani? Na hakuna mtu mwingine.